minde. Kopogore gi manya koronga jwanga tiri county ma Migori kama jodak e gwenge maguriri dwaro mondo piny owacho okonygi e neno ni gwenge duto e sub county no otudu kod stima ka giwacho ni onge mar stima e gwenge mathoth thiro dongruok e sub county ma Uriri. Jojuma Mioler. E kinde piny owacho dhi nyime kocheno matudo sitima e gwenge ma opogore opogore ma oting'o county ma Migori, jodak e kachumba ma Uriri dwaro mondo koro gin bende koro ng'i kod wang' maber ka giwacho ni gwenge mathoth e sub county ma Uriri pok ne oneno sitima nyaka ne chwe piny. Wanto wadak kanye wan Turkana koso wan e Kenya koso wan e Migori. Wadwaro sitima, mine wan gi sera, nyithindwa wuotho gotieno to kendo gidhi e skul gitimo penj maonge sitima e skul. Kendo sani gidok e skul kapod onge stima. Lipot manowo jobron ma uri mak Nyamita tarik 21 mar dwe mar 11 mar higa ma okalo e kinde jatend migawono mar teko Opiyo Wandayi ne oyawo ayanga chenro matudo sitima e gwenge ma Uriri ne yango ni kuonde thieth, sikunde kod apises moko mag piny owacho maromo 81 e sub county ma Uriri koro pok otudi kod sitima. Jodak ma Uriri wacho ni ka opogore kod sub counties moko e county ma Migori gintie chien e weche mag sitima ka koro gidwaro mondo koro piny owacho ka okalo kuom jobron margi mak Nyamita koro ng'i kod wang' maber. Wan ka gi god Sibuoche, secondary, Ong'eng'a, Medida, Ongoro, Milimani, Puche, koro wakwaye idhi yaw sikul. Wadong ka gi time matin mondo mi yaw sikul wakwaye koyie omiwa sitima Sibuoche mondo mi around ma Sibuoche mondo winj maber. Moko kuom gwenge bende osetudi kod sitima ma oting'o Sibuoche e sub county ma Uriri bende wach ni gisebedo ka gin kod sitima kuom kinde mar dweche 4 mokalo nyaka ne transform margi kethre. Onge gima nyalo timore e Sibuoche ka kata achiel. Koro wakwa mheshimiwa Nyamita ni koyie to timnwa mpango mondo wayud sitima transform oduognwa mondo biashara ma Sibuoche odhi nyime. Kama Sibuoche kanyo wan gi mudho. Waonge taya, sitima nolal dweche 4 chien. Kata kaka watim Sibuoche ka onge. Sitima onge, security onge kata achiel, kata iwuotho kidhi dala. Wajambasi oromo wayo kwa dhi dala kiwuok chiro kidhi to stima be onge. Saa 12 iseloro gige ni dhi dala ni. Ne wakawo mheshimiwa Mark Ogolla Nyamita mane wamiyo kom mar mbunge ma Uriri. Ere kaka odwa konyo jo West Kanyamkago. Wakwaye koyie okonye mine ma jaswekra plus joma bende odakie Sibuoche maloke e Sibuoche. Giwani onge mar sitima osiro chenro magi mathoth ma oting'o somo sikunde, ohala kaachiel kod weche arita. Amrerwa mar osiptal Sibuoche. Watero mine kanyo, ndara mokwongo onge. Wachandore. Mar ariyo kwa dhi osiptal, waonge kata sitima. Mwanyalo tiyo godo. Chuni ni ang' niti gi toji. Dakteche ma Sibuoche wathagore, Nyamredni be thagore, wathagore kabisa. Omiyo ok wawinj maber. George Juma, Ramogi TV, Migori.